Apisas mag Obila koro dhi nyime gi timo nonro ewi wach makoro bende omako dichuo moro mano ma jahigni 25 ma en japuonjre kar tiegruok mano mar tije lwedo ma Kisii ma wachore kanyo nonego osiepne ma jahigni 22 kuom chuoye gi pala nyadinuoya odhiambo manyoro. Koyango wach makamano OCPD ma Kisii Central Isaac Kimwele owacho ni rawerano ma nyinge Stephen Orego ma bende en jadak ma Kuria nowuok e kaunti ma Migori koting'o pala nyaka e alwora mar Jogo Kisii mano kamane onego e nyakono. Ringre mosenindo mong'ere gi nying mano mar Lucy Boke nitiere kar kano ringre ma Kisii ka achichno ne ogeng'ne tesend Obila ma Kisii. Huyo kijana alikuwa anamfuata kutoka nyuma, lakini si hatukuwa tunajua kitu wanafuata. Wewe Lucy akamwambia mimi sitaki kuongea na wewe, tulishaachana. Kila mtu afanye maneno yake. Kumbe kijana akamfuata. Mvua ikinyesha alikuwa tu amesimama hapa hataki kuenda. Tukamwambia si uende kama hataki kukuongelesha. Akakataa akasema siendi, acha tu nikae ikifika 6 ndio niende. Sasa tukiwa kwa nyumba huko nyuma, Lucy akasikia kuenda haja ndogo. Msichana mwingine akaambia ukipita hivyo ukuje unifungianishe hiyo mlango yangu ndio uniletee kifunguo ndio ukuje tupige story huko nyuma. Sasa ni kama tena alikuja kufunga hiyo mlango, kijana akamsukuma wakaingia na yeye huko ndani. Sasa si tulisikia tu nduru. Kukuja tukapata huyo kijana amefunga mlango, tukashindwa kufungua. Sasa hiyo time yote tunang'ang'ana. From what we got is that this lady is an ex-girlfriend of the guy. So what happened is that when the police officers arrived, they found the body of that lady lying on the floor inside the house where that lady was residing. The body of the dead lady was collected and taken to Kisii Training and Referral Hospital. Nyokora mokijwang weche thoth mapontiere kar kawa timo mos kanyola mowito nyargi kachiel koda ka jogo mabende otudore kod wechego geno ni chik biro kawo kata biro yudo ratiro margi kaka dwarore. Weche mamoko noko nituri kodwa koten kod weche manyien mabende wamedo kelo ni okinyi makawuono. Steve Nyakwar Agai wacho ni awuoro kaka jatend piny Kenya Mara Beach oredo no ngima. Erokamano kuom pachi. Shalton Nyakwar Agumba mano mar Gem Nyagondo wacho ni asekamata position kendo e chenro mar oimore as usual awinje yo makare ngima oridore kendo jatend piny Kenya onego duok pek mar ngima piny. Mago mbui mag Facebook anyakora mogejwangi medo mana chwalo gi kata ikonwa neno yo machalo nade e kinde gi makoro wantiere kar kae. Wantiere kanyo kod Rafiki Wodley Gala mapontiere kar kae gio joigi duto mapontiere kar kae moting'o Mano Nyarugenya, Kate Owino, Winnie Adhiambo, Faith Saya, Moses Saya, Samuel Felix, Mano Brother, Erokamana Ahinya, ka intiere kar kae chenro iwacho ni luwo chenro kod Francis Omondi, Daniel Akoko kod Joyce Akoko kaachiel kod Kefa, Tobias Bele bentie kanyo kod William Deka nyakora mogejwango ka wiyo masani ka waduogo kod twak moda penji chieng' tich abich, mano chieng' wuok tich mabiro nitiere yueyo mar pidho yien. Ijiwo pith yien e yo machalo nade. Kikidhi mabor antiere gi wendo kama wuok e bad migawo mowuok korka rito bunge wadhi mi mathoth. Kikidhi mabor kete manaka.